Kwa magajua Adungu kamano kaka Joneno Yedisabet kwa doa shode na kama chake na kwa chumbo kwa wodo Machindro mari milogo ni Lolo TV Janet Show And chindro mari wawacho ni tufanye nini Ndugu zangu tunaweza sema hadi wa Kiswahili mjue msanii wako ujue msanii wako ni chindro maindo wa talanta Kaingi talent mora WhatsApp wanekane Marolo TV katibie Facebook page mara Marolo TV katibie Facebook page na Mar Victor Msafi Kenya follow Facebook page no isusie page no ndo follow ndo agere uchendele asili kwa kandi Marlo za Nyamburgo kuno ni Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along the road next to Toyota Kenya. Nikona kujua kauna kero ni msani moro dan msani madega ile wetu magera keden sani manigi match uno gane match kata talanta manya sayo me keden ngainya msani most of the program keden actually is one of the biggest artists we have producer Mara Cedric ano kwenye akago kwa msani no msani kwa ngainya so Gavin kendo kwa ngainya ndiyo udu kana ho Nanti na manche mare kubiroka pepedo lakini kawono wa Kenya ni hata tachiro mari Victor Msafi Kenya kawono Lolo TV talent show Lolo TV talent show wakelinda to mari meya kendo ndene obis toto wona jego this to lewe kama shia punya cara, leka mama. Ajul kilumana leka kapune churu kusige. Churu kilumana leka kapune churu kusige. Apara yanya numa tuchumana lego. Japono numa numa tuchumana lego. Ilu munya jabra kapuna numa maro. Ilu munya jabra kapuna numa maro. Stella
Njeri pare wachowalo Orintiga jodongo Njeri pare wachowalo Kaweri yalo moro Njeri pare wachowacha Ogonyo inspector Ogonyo lo Urinyaya Workshop dine Nakon kabene Imose Aaron Kuriyon Banga jangitiro Chakini mose mwalimu wa vitu Yes. Kaya niyo paka. Ini kini boleh dimachin. Ada yang bisa sah. Kiaga. Oh, bicara. Karibu kwa. Asante sana. Leo mwana histo tumula jigo. Yes. Wachinaji wanaenda nyingi. Yes. Irukamana henya. Ya nafas maber kulichal kulichimo kawuono. Adonjo Lipuli TV. Awa orne jo piny mos. Atigo mos gigone a olo nu kauru. Iko ni mose tumo. Atigo lo mos tabal buyo po matielo. Amiyo ya winjo. Jo pats moelo gistoto. Bailo mo gistoto uda jigo. Nyika mar batisa lumu kuspiko dembo. Achio. Yo gistoto udisa kwa bona. Ajigo ni sa kwa bona. Ajigo mwenye sa kwa bona. Udiso kama udichengi marare o mara bile platform marlo TV talent show. Yes. So the last time I did noko creative launching pretty fresh pretty much. Yes. After launching idinade so far. Usani idinade. Yes. Bang launching what's happening? What's happening? You know, one more bad. You know, put it here. Put what the bad, what the bad, what bad, what was a bit, what the bad. Challenges magame udasani. Yes, challenges. Put it here. Challenges to gain. To come challenges here. Bear me like a baby. Challenge to gain. Kaka guru sani. You look industry baru Mokoyo tahinya sana yuruka msani ada Nairobi msani abesi Nairobi to jatuh samoro agombo na pangtum chunya gombo tiga tum ngobe chunya gombo tiga tum pay chunya gombo tiga tum sorry karu to ka iyo bagi promotas mamagi yo bagi supporters mamagi mujuko ni to challenges dum take place kayak bagi promotas mameki promotas makoi nyalo miso gini burmi
chunya gombo na go thum onge bi adwa na uso la kono de kaka dwa timo yudo ka samoro promoter nyalo koni would go Chungi transport chungi transport that accommodation ama sound kidhi go kali and machungi. and machu To nitiere wach moro mabe jothum achiel ariyo adek be wacho yes ni promoters gi be nitie kaka gino yes promoters opogore opogore nitiere promoters ma bende hinyo jothum to ato pok ang'egi mahinyo jothum ahinya gi to pok aromo ga ahinya e industry wa ka ne gitie chon tinde to promoters masani gi joma richo ahinya nikech winjo gi ng'ato nitie be wach moro mane nitie online ne show moro nidhi go Mombasa gi msanii nyawadu moro yes to nitiere kaka choche moko nobet kendo manager ni noywak ahinya nitie kaka nokotimo maber in thuolo mar miyowa mbakani mana matin to wang'e ni tang'o manotimore to un wasani unowegi kara bende ok uwegi koso nitie mana kaka samoro chochni jabet kind dhano men mamol yes gima timore en ni chochni nyaka bed ga chochni nyaka bed ga ok chochni kobet to kowacho ni jothum ok winjre jothum ohero malich sani wan industry mar thum ka kidwa kama sani era ti industry mar thum sani wan joka ng'ata di joka ng'ata achiel chuno wapango Mombasa to kaluwore kachiel ariyo moko challenge ne dhi bete challenge nobete ok nowuok kata kuom jathum sana nowuok kuom client manodhi tiyo onen challenge mane oketo agreement kochopo kanyo ka agreement ok obedo kaka ne owacho jathum onyalo thum jathum tigo thum wuon ba oseonge koro gikame kia koro gimiya timo ng'eny koro kata otimo kata pesa komiyoru wuon ba odhi koro giminyalo timo ok dang ichaja thum wadu nikech en bende utiyo kode seche go en be ok ochule yes to koro ere kaka ni ere kaka koro ne overcome the situation no midwa gi yutri Nairobi kendo yes mana kaka ng'eni industry mar thum kaka isoriso en mana mar ohala kisebedo ni koro ine industry mar thum isebedo bandita mano koro miluongo ni bandita kisebedo bandita koro nyaka iikri ni nitiere temptation mang'eny nitie challenge mang'eny to nyaka ing'e kaka ikalo kodgi kata obed neno pek tineno kaka ikalo kodgi nyaka ibed kata samoro ka in gosiepeni ariyo adek nyalo konyi samoro in iwuon jathum ibi ing'e ni nyaka ijipanga samidwa dhi go show kaka koro nawuok nadhi go show Mombasa kata dhi kuro dhi na Mombasa duogo naseiko nadwa dhi Mombasa koro kata ginene koro kata nekelo nying mondo an gi program ni nadhi nadwa jathum gimaduong' ma jathum dwaro go mogik en ga timo marketing nadhi Mombasa kata bed na challenge nobede natimo marketing Mombasa jo Mombasa koro ng'e district to next time kana Mombasa an ga dhi adhi maber moloyo kaka nobede omakata choche nitie lakini gimoro migen to be nitie gima gen duong' moloyo gima ne choche nobede choche nyalo bedo ni pesa to nying mana marketing mana timo kanyo nyalo kelo pesa no times mang'eny koro mano wach maduong' to an gi penjo moro owach ni idhi go thum e club yes ochuli kata owach na 50,000 yes to ng'iyo club adier neno ka ok otimre maber dhano kobiro e show yes in kaka jathum be nitie kaka inyalo neno wuon club kata e promoter ineno adier ni dhano onge yes an kaka an odhi Stoto kian wapango show kata promoter pango na show wadhi show to winjo chopo show sobo kodhi maber kata ineno wan bende wan dhano talent ok wawaro talent Nyasaye miyowa jathum bende nitie kanyo jathum ng'eny wabedo piny to wawinjre gimiluongo ni agreement maber sana
Você dewa tu pay negotiate sebelum kama proati mana kama selalu asli tak lulus ketro koko bede kata poro koko bede dengan kau jirengan kau hidup sebede proati waktu punya kawa itu tom dengan tom nak ada tom ber mah tom halau yang itu halau dewe pro kiri sana kata pro kota banyak memilih pro kota sebagai you local level industri macam kalau kau jatuh berarti kau kamu orang halal lewat jatuh jatuh mensis ni nak kini balance macam jatuh mensis balance nak yang kini kamu anti kau halal belum tu suci namu tu waktu juga kau tahu waktu tu kamu mana yang kata business ni apa ni buat ini dia apa ni ya saya kira banget to apa yang jadi story yes iwacho ni entertainment industry bani kichanga moto kabisa kendo samoro yudo ka in gi family kaka in ngama nigi family yudo ka tembe moko be wuok kocha moko be gin scandal ma samoro be dhano paro moko be yudo ka adier wa sani otimo adier ere kaka i-control gigo mondo gigo kik kethni dak mari kech jenda moro ni wan nyikwa dak yawa gigi jotimre ga ere kaka iye paskano ni mondo kik tuomre gi family mari kech iwacho ga ni jathum jaraha ok bed gi family lakini tinde ka ng'enyo aneno jathum mang'eny gin gi family kendo gino mor ahinya ere kaka iyepo gik moko bilagi wacho no wach matek kendo ohinyo jok mang'eny sana ok kata thum te ohinye ohala business mang'eny ma wach mang'eny kendo bedo ga matek an kaka nachako thum ne abedo machiegni gi jomadongo kwarwa ne go thum ne ogo thum gi owino gi siane giri nomiya piny moro thumni wuok thum rabora kendo wuok thum gi ot thumni kapok gidhi kode step jathum maber kawo nyar ng'ato mak lwete kapok gigo step maber tiende ni seche mapok gidhi mabor gi thum kech ok dwawuonde ni sani koro aseng'era ma ok anind e ot weekend tadwa kendo kiny adwa chako life mar keny kata kiny odhi bedo matek nikech nyara ng'ama dwaga yie ni ok obi amini ni ng'ani ni tich pache te nyaka bine mana ni ng'ani an mobede kama kodongo winjo wach moro kuom ng'ato to ibiro kepo pile ka pile koro wach manitiere seche ma udwa chako bedo gi ng'ato chak dwa loso famili ibedo piny ikoro ni an to koro mae tija uwinjo an koro mae tija tich matiyo ni en tich matiyo godiochieng' tich matiyo ni atiyo gotieno fans dosina koni ka tich matiyo ni en nyako en wuoyi nyaka ibed gi ng'eni nyako nyalo goda kata simu nyako nyalo wuoyo koda wuoyi nyalo wuoyo koda anytime kech mano kore ofis mondikowa koro nyaka bed kong'eyo ni chuora tich motimo kata chiega gi tich motimo en otiyo ne nyiri to otiyo ne chuo to odhi stoto show mane ma nyaka ichak go thum ni gome mor adier ma dhano pong' ma show bed maber to show mane ma bende nyaka ichak go thum nobet show marach ahinya ma ok igomb ni odiochieng' moduong' kende ngima somo chujo kumegombo nologodo gi ngimana en show machalo manotira Mombasa en show mane kaka no pange enonugore no maniye kabisa ma ok igombo ni odiochieng' moduong' oduong' e ngima odiochieng' na kumo kabisa ni jak duogo Nyasaye obiro kotelo to mane mosemori migombo ni gino bede pile bed na kama odiochienge mosemora to ng'eny to mosemora kabisa be nitie mosemora molo mosemora te mosemora
Nomora kamar no abi gue tuh ni rakui, ibra gue, Dano ni ng'eny jo kimora ahinya. ibra gue, na gue tuh dano gue chango nyoya, ma show no bedo maber, ibu no aku tuh, aku jadi bedo maber tuh, gue cila, ibu no tengok makai, Ano timore? dewa paru di bedo maber kakak dewa kalu. Itu ngepangku baju di gocok. Cela rio itu di wajib polis. Umad. Koro polis gue cukup tuh. Masapi era cuci di polis punya cukup tuh. Polis bocah mukidi. Lelawan membalaki muka. Polis pakai gitu. Jo era magi o polis iki. Era mana masapi kiro bodoh tuh. Nago polis kecil, polis kini, polis no kau ini mobil ni saja. Kau jenuh bedo mata, kau di luar hotel, kau evidence mana tanya me polis neno, kami bedo je mereka ni pun mobil yang, E kura jatuh me betoga. pun mungkin cuma. Ere kaka ko lumo ke medo pina. Yes, nago through connection, jatuh, bayar tapi through connection. Mungere. Itu mungkin sampai saya bersihnya atau buat baru nak kamai tuh ibu kawan cini tu cara cuci mengenai kau cara cuci ada cuci ada cara jangan cuci ya lah yes Kuro bodis toto. wiji What you could share to Makawara ni ero kamano ko machonon ni. yes Baru akikira next time kiki project mura banyen kikiruo. Na Yes. online ini na Ambalolo TV ingo ya wana promote mura gwanyalo. wiji Gwapo ben bele kumajue chu kwanitia. Kwa mukajua matiko chenro makawona marolo TV talent show. Wara chinti chadeki ne mabiyo. Machenro mosiri kon kabi maloso nyamburu ko no ni Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Kong Road next to Toyota Kenya. Anandeta chindo mari Victor Msavi Kenya. Yude social media Victor Msavi Kenya. Facebook like share Victor Msavi Kenya. Producer Mara, chief producer Cedric, big up sound engineer Ronald and another producer Ronald still. Mira mawu mako mako mangenya yekaya. wiji Kudisu jo wuna jigo. Ndio ni kanisa social media. yes social media kan kita YouTube ini This Toto official Kudisu official. This Toto official so pembina kita mereka kaca potongnya kasarnya dia nanya mati kan ada Facebook ayo dari yang This Toto Instagram ada This Toto TikTok orang-orang ada This Toto yes Kudisu wuna jigo. ya Ero kama ruko biro. sana Anakafuna wikai. Imora ya mati. yes Waradu kendo next Wednesday. Kudisu wuna jigo. yes Kamungo baba. karibu Oke, Jerry sih, mati sih, aduh, berdiri, USA, Bismillah. Interview hapa. Interview nilikuwa nachukua na hizi sana na focus kwa kuongea.
General Jatuh